Warwako kendo ni duol marango tijo bila pacho kae poa piso kwach kich kod bad migao mar do koro osechako timo nonro tok achiel kuom obila e do ma Bungoma muocho risasi moko chan. Kaluwore gi obila magina no ne kido mar Seska pistol kendo nokelo hinyruok ne achiel kuom obila mag Oda Ng'ech e tike kaachiel kod ji mamoko adek. E kindego obila omedo singarita makare ne oganda kod apisas mag doho ka koro nonro to dhi nyime mar fwenyo ni to en yo mane ma risasi muochgo. One DCI officer, who is an investigating officer, IO, in a case, accidentally discharged one round of ammunition from his Seska pistol, and that round ricocheted and injured slightly the following people. One prison officer who was injured at the shin, slightly, and two male civilians, and another female civilian, both slightly. It is not serious. And the officer himself was also injured on the hip, where he enhosted the firearm. We want to reassure the judiciary of their safety and cooperation in this matter. And we are going to do everything possible to ensure that this kind of an incident doesn't occur in future. Jatend migao mar somo Julius Ogamba koro wacho ni chenro mar nono kwan sikunde kod jopuonjre biro rumo e thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Ogamba mane lose mbalariany ma Kenyatta University olero ni nyaka sani sikunde mahoya 15,000 osenon kendo ornegi omenda kaka dwarore. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Ma en juma mar adek nyaka ne yaw skunde ne tam mar adek. Thoth skunde mapacho ka nyaka sani pod ok oyudo omenda mar siro somo. Kaluwore kod migao mar somo, chenro mar nono kwan jopuonjre kod skunde mayande chungo oro omenda skunde koro nito gik rumo. What we are doing is we are verifying the number of learners we have in each school, how many learners are in each grade, whether female or male, and then once we complete that exercise, we release the resources to those schools every day in the evening. So that exercise is going on. We've shared with the heads of institutions, and they are aware about where we are. And each and everyone is supporting it. And I think once we finish that exercise, which we anticipate to finish in the next 1 or 2 weeks, we'll be in a position to make better positions so that in future we don't have the challenges that have been facing our institutions. Ogamba mane lose mbalariany ma Kenyatta olero ni chenro makamano osetimne skunde moyo 15,000 kendo ornegi omenda. There was an audit that was done and released by the Auditor General that was indicating that the figures that have been there within the last 4 years may not reflect the correct position that is in the market. So that verification exercise has been going on, and as of yesterday, we had verified a total of over 15,000 schools. What we are doing is we are verifying the number of learners we have in each school, how many learners are in each grade, whether female or male, and then once we complete that exercise, we release the resources to those schools every day in the evening. Magitimore kine maluro nitiere ni moko kuom sikunde kidek loro apoya kalore kod nok mar omenda mar siro jopuonjre. Jood burano oseo sirikand Kenya Kwanza kuom siko leo kod omenda mag siro somo nyaka ne odonje telo. Watoto katika shule waendelee na wabaki shule ndio wasome na wapate kufanya mitihani vizuri. Hatutaki kusikia shule itafungwa haraka kwa sababu hakuna pesa. Tunajua Kenya kuna pesa kwa sababu tunatoa ushuru na kila siku watu wanatoa ushuru na tunataka watoto wetu wasome. Ikidero moko jopuonjre ngeso mokalo, Jatend Piny William Ruto noyango ni sirikal mare timo matek maneno ni thuolo mabiro omenda mag siro somo biro medi kaka dwarore kendo biro chope skul e samo winjore. Simpros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho chaka yanga chenro mageto oganda maonge kod oboke manyalo konyo e fwenyogi. Maendi e kinde mane idhialo chieng' World Identity e boma ma Homa Bay, chenro motelne kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen. Kaka achiel kuom yore mag neno ni oganda duto ofweny kaka mapacho kaendi kokadhe oboke mag nyuol kod opande, Murkomen omedo ni piny owacho timo makare mar neno ni ji duto nigi yot mar yudo chenro makamago. Osingo bende ni mar rango manyien $500 ma oganda chulo kaka yor yudo oboke mag nyuol kata birth certificate ne olosi romo mar lalruok ewi wach mar arita kwe. This for first-time ID applicants.
It's estimated that over 1 million people are just living within Kenya without ID. Therefore, they cannot be employed, they can't get SHA, they cannot vote. There are so many rights they don't exercise and the benefits they don't get from their own country because they don't have national ID. The discussion we are going to have with chiefs and assistant chiefs, who are actually the chiefs are the ones who play a critical role in recommending persons for identification, is that this exercise, they must walk around all their locations to identifying these people and helping them access these services, including those who are vulnerable, like persons with disability. Some of them are just being hidden by family members. Kawatieko ni riwruok matayo tuke adhula pacho kae Football Kenya Federation oyawo Yanga League mar adhula ma season ma higa mar 2025 gi 2026 nyasi mane obagie magawa moro buore Nairobi kae. Kinde mar riwruogno geto medo omenda ma joloch mar league dhi godo dala nyaka $50,000,000 kuom higni mabiro. Joloch ma season ma higa mar 2025 nyaka 2026 biro yudo mich mar omenda maromo $20,000,000 mopogore gi higni mosekalo mane joloch ne yudo omenda maromo $5,000,000, omenda ma bende timbe mamoko ma osekawo league pok ochul nyaka sani. Klebe bende komachielo biro yudo omenda mabalang' kowuok kuom kambi masiro league, omenda ma en tamalo 60 mar $85,000,000, pesa mabiro dhi ne kilepe 18 matugo e league maduong' ma pacho kaendi. League maduong' mar adhula biro chakore ayanga chieng' tich abich e kinde ma Tusker biro rakore gi club mar KCB FC e alap manyayo. Bas, wadhi yuo moro machuok oduogo gi daka matin mondo koro odonje kidieny mar ariyo mar chino mar duol kama wadhi go e turubine wach mar ODM chopo higni 20. Wadhi wuoyo gi Jared Omach, men director mar ndikruok e ODM, to gi Jekoneo Onyango, men jakom mar ODM Kibera. Wadhi winjane kuom gini to umb ODM chalo nade seche ma koro gindiko higni 20 nyaka ne chakre ODM. Mane mbaka mwadhi go bang' daka matin, kik dhi mabor ahinya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Joanna J, boyfriend mar Shria.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ane ka ng'ato ang'ato timo gimoro kae, to wach man ka omako ngima na nyaka ngima mar niti. Ok abi yie mondo arus ni otimre. Abiro chungo arus ni. Koro ber ka niti ng'eyo ni en nyako timo arus gi Sanju, to ka Jay man kanyo no. Ajay morwako lep wuon arus. Monti koko yudo Meshika, to biro chuno wani wagoch ne polise. Wewe mondo ji ong'e adiera mara. To ok abi yie mondo Meshika okale matek. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka weche mosebedo katimore pacho ka. Sani koro wang'eni ODM dhi keto higni 20 nyaka ne ondikre ochakre owuon. Higni 20 bang'e ang'o mosebedo maber, ang'o mosebedo marach, ang'o manyaka lokre. Mane mbaka moda goyo gi wendo modhial mani kodwa e studio ka. Jared Omach en director mar ndikruok ODM kata membership. Erokamano nyaka bedo kodwa ka. Jekonea Onyango en jakom mar ODM Kibera. Erokamano nyaka bedo kodwa kae. Omach wachaka ne kodi. Ji adi mosendikore kaka jo ODM nyaka kawuono. Erokamano Trevor, e chama mar ODM gisani wan gi dhano mos register 6.2 million. 6.2 Million 6.2 e jo Kenya te. E Kenya te. To ne gin adi mokwongo kanyo? Kano chako recruitment drive mano chako 23 November. Ne wan nwasiyudo kwana register dhano 4.3 million. Koro kono chako recruitment drive no wadhi
kor piny county ka county namba no nomedore magisani ochorore nyaka 6.2 million milion 6.2. To jogi te gin jo minyalo yudo gi min nyaka gi namba gi koso nikech nitiere jomoko mabe wacho ga ni party gi kawa nyinge ji ma ok giwuoyo go ma ok ging'e ni ma ng'ama nade girwaka ni ma ng'atwa to ok en ng'ama oyie ni en jaodia. Tema man to adieri kuom chame moko mano timore te party waka waketo structure kata system maber ma register ni masami register to kawo iketo details kendo register kedi owuon ma in dial ntiyo wan gi platforms adek ma ji timo go registration. Idhi ka inyama joma nyalo dhi e mbui idhi website marwa ma www.odmmembership.com. Koro kidhi kacha tiketo details gite polling station mari miyae county ni constituency miyae ichiwo iki mar nyuol ichiwo details gite nyaka namba ni mag simu. Koro wami bedo gi details gite mwanyalo ng'eyo kama intie miyudie maka i register polling station ni wanyalo ng'eyo ni ji makama ng'ane gini emo register ka ma miyo tich mayot sama timo yiero to wang'eyo jokanyo no manyalo participate e yiero godo. Koro wan register wa gin jogo mwang'eyo mwaromo godo kendo mwalombo mondo join party. Mama gi jomuwuoyo ga go seche moko mwawuoyo go sama kata go chokruok mar chama wawacho ni kendo ore gi message kendo gibire giwegi kamano. To jomoko ma ywak ni nyingi gi odonjo kanyo to gin jo kanyo no mano timore nade nikech in e director mar ndikruok? Onge kaka nikech wawacho ni sama ng'ato ket ID mari machak kat namba ni mar simu gigi ine ma iwuon nyaka ichiw itim kendi kendo sama register gi simbi maka ok daka register gi simb ng'ato kendo details mag ID nyaka itim kendi wuon. Komiyo mago osebedo ka timore gi chama moko matindo ma gidwa ni comply kod chik mar registering political parties. Yudo ka chama moko matindo go gilawo sa gidwa ni register mondo gi participate maybe e yiero moro to ne gichako timo deko. Koro sama ginyalo yudo details kata data mar ji maybe M-Pesa shops kama gitimo gigo gichoko to gikawo details mag ji kitero. Omiyo kaka wan jo ODM wan mwasenyre moloyo wachni nikech kidhi piny luwa kaka sani game constituency mana achiel kuom constituency ma inyama obed affected kech iyudo ni jomoko e diere moko ka endo kawo nyinggi kech ne gichiwo IDs sama ipogo gi wach chiemo moro kata gimoro kipogo gi josiasa moko to gipo ka gichiwo details gi to jogi tiyo godo keto gi chama mamoko. Koro wan mosehinyre ahinya wachno ke diere moko wayudo ka members mang'eny no go without their consent moter gi chama moko ka ok ging'eyo ma wasebedo ka koro aluwo ndach jogo mondo waduokgi mamano chelo mabedo kwa timo. To wan kaka chama watrain jowa officials wa machalo kaka Jekonia gi joge mag jo ward to wamiyo gi target ma mondo gi meet gi kaka gidhi register gi recruit ma jogo timo kendgi. Onge chiema Jekonia dhi kamoro to choko otese jomoko ma e yo magikia to kelo mondo warwake ma chik boko yie mano. Koro wan kaka ODM members ma 6.2 million ni kech ng'iyo kuma thuolo malach ma higa 20 to ne members ma register koro higni mwasekawo bende is justifying thuolo momiyo register jomoromo kamano. Okay. Abro ni mondo ing'in wane ni kanye ma jo ODM ng'enye mogik en county mane ten constituency mane tang'o momiyo to kapok wadonjo kanyo wadonjo ne iro Jadunje Konia nitiere joma wacho ni humb ODM chalo ka gima dok piny nikech weche mag siasa. In isebedo jakanyo no e ODM ni ang'o mineno kosedhi maber tang'o mineno kosedhi marach to uma mar ODM ni pod ber koso dhi ka gima osin? Erokamano Trevor mano to yie mawacho nikech gima ng'ato wacho ok ditame lakini ODM kama nitie kor ka umbe idho onge dok moro piny ma ng'ato nyalo wacho ni umbo ODM dok piny umbo ODM kor ka idho nikech kalingana ga kiwinjo ka jaridu nyisi wan kaka jochama watemo luwo yore manyalo miyo party wa bed gi nying kendo party wa
bed party ma ji oluoro. Koro miyo kapo ni jomoko wacho ni party mar ODM umbe dok piny, ok ane nikech king'iyo kata Nairobi, mana kama wantie ni kende. King'iyo Nairobi ng'e ni nyalo ng'iye gi MCS moyier. Iyudo ka MCS moyier out of 85 ODM ema nigi joma ng'eny moyier. Koro mano nyisi ni kata na Nairobi ODM ema lead. Koro wan kaka jo ODM watemo mar mondo warit nyingwa, mondo party wa nyingi obed nying moluor, mana kaka jatendwa bende ng'at moluor. Koro mano e kaka wani e ODM wan koro ka watemo mondo nyingo odhi malo. Ing'e ni ng'ato to ok nyal yie gi miand ng'ato. Jomoko to nyalo neno ni dok piny mar mondo githir chuny jomoko dok piny. Lakini wan kaka jochama waneno noidho nikech kalingana gi yiero kotim wanyalo yudo kwa chopo percentage moro manyiso ni ok wan piny. Nyaka ni chak biro ja ODM, ang'o mineno kosedhi maber, to ang'o mineno ni nyaka lose matin mondo jopiny bedo gi ng'ur? Ng'ur to ok ditam go dhano, nikech dwach ng'ato ok dilote. Dhano ma Nyasaye ochweyo ok nyal timo dwache te. Makna ni kata temo maber to nyaka winj ka seyo bende wuokie. Makna ni e chama marwa mar ODM an nyaka bedie. Ane Trevor siasa chako 1978 kane siasa. From 78 nyaka sani asebedi. To gima party wanyalo wacho ni mondo party mondo med timo en wan wawegi kaka members kata officials mag chama. Wan ma wan gi tich. Jomi ofisi wan ma miyo tich. Wan ema wan e ground, wan ma uso polisi mar chama, koro kwa nyalo bedo jok mabe e party. Ting'eni kapo ni an mani masinani, an matimo gimarach, tema miyo jiranda chak nokoni jogi jomaricho, kata jogi timo tiwe maricho. Koro wan wawegi manyaka wanyis kido maber, kata leadership maber. Koro gima wan aluso mna kuom wan kaka party officials. Wan manyaka teg chama, kendo waus sera mar chama ni jowadwa, mondo jowadwa ne ni chama ni ber, mondo seyo ma nyalo bede kik bedie. Inise bede siasa ni chakre 1978 ka jomoko mantiere kata mene studio ka moko kuom gine onge poko nyuol kata to ntiere joma seyo ni yiero ka Jekonia jadung Jekonia yiero ka seche ma weche kethore ODM ka. Ang'o matimore yiero ka mamiyo tungni wuoke? Jomoko wacho ni ma party mokelo, ma endi jopiny ema dwaro, ma endi otim kama. Umbeja ma wan e studio aneni kata chien kucha kibindi loso ge jowadwa chunyi gombo gima ni chien. Wan wawegi kaka candidate machung', wan wamise party nikech kar mondo wami jopiny thuolo mar mondo yier ng'ama gidwaro to wachung' kodi. Koro adwa tiyo gi pesa mang'eny mondo sama ji dhi e yiero no abi agol fujo lweny mondo ji ogore winjo mondo kor kayudi yo manyalo penyogo. Ineno mane makelo shida. Wan wawegi wan jok machung' candidates makelo gigo kata chama onge gigo. Chama ni oko kabisa nikech chama nyiso wa dates mag timo gigi. Example sani nye wan e grassroots election. Onge kama nye party osekae. Party nyogolo na secular ni date ma kama ji dhi e yiero. Koro une mobedo gi interest, or an mabedo gi interest mar mondo atamra ni kik Trevor mondo yomba. Koro mae mamiyo adhi timo ne Trevor tim moro machido chuny Trevor kod chama. To dine benwa bedo joma beyo, waweyo jopiny yiero dwachgi, winjo ok yier pesa, to party bedo na maber. Okay. Wedunga jedungo mach mondo winja ni nini kaka joma director mar ndikruok. Wachno bende wuoga mang'eny, to kapok odonje wach mar yiero ni. Ngiler no anene kanye ma jo ODM ng'enye mogik. En county mane ma jo ODM ng'enye? Ing'eyo ni chama mar ODM en chama mamako Kenya mangima. Ma king'iyo gi sani en gima wuok ne Busia County. Busia emotelo kuom joma ng'eny mo register moloyo counties te. Busia kuom ki compare gi joma register kod IBC as voters magin ji 416,756. Busia was register ji maen 272
133 ma mano en atamalo mar 65.4. Mabusia ema number 1. Mabusia number 1. Okay. Kendo maluwe en Kisumu. Kisumu ni atamalo kuom king'iyo jomo register IBC kod members wa. Kisumu se register ji 388 kuom jo IBC voters magin 666. Koro Kisumu ema luwogi mamane en atamalo 63 kuom jomo register. Then maluwe machiegni en Homa Bay kidhi kamano. Wadiedhe nyaka namba 5. Homa Bay en namba 4. Homa Bay namba 3. Koro register ji 333 918 kuom IBC voters 551 71. Okay. Koro ma en gatamalo 60.5 kanyo. Namba 4. Namba 4 wan gi Siaya County. Siaya o register ji 282 140 kuom jo IBC mo register kaka voters 637 mamano en atamalo 52. Then maluwe en Kisii. Kisii o register ji 322 186 kuom registered voters magin 637 kanyo. Koro ineno ka Trevor en chama mari spread across the country. Maluwe mkendo to Kisii ne Migori. Koro ineno ka stronghold mag party neno datiyo ni Busia matelo koka party moko tele. Kendo kineno Trevor kineno kama jopa chama register mang'eny kendo nyiso resa yiero. Ito yiero jo wabehave nade. Yudo ka jo chama thoro yiero jo chama. Emomiyo ka Busia governor en ja ODM. MPs kargi 6 yudo ka kendo ja ODM. Wan gi MCAs 35 ineno. Koro nyisi ni pek mar registration mag members nyiso kaka yiero bende timore. Ni kanyo jok manyaka wuogi gin ng'eny mana jo party. Koro gimoro ma de wach ni chama wani en kamoro e kona kamoro onge en across the country. Kendo popularity ne bende nyiso ni mana gi registration. Kami wacho ni popularity dog chien. Kineno figures masomo go nyiso ni party pod nigi mbi motegna ahinya. Nikech jagoro maru maduong' ma iluongo ni Edwin Sifuna ema nowacho ni chalo ka gima koro chopo sama ji ok dwaro tiko mar ODM. Uma mar ODM dok chien. Moloyo to bang' rowere bang' broad based guy. Ok ang'eyo wachno ma jatenda ma Sifuna wacho ki jatenda Sifuna ng'eni en head ma secretariat. Koro ok ang'eyo wachno ma kano wacho to ber unyalo penjo Sifuna wuon kata jotend party mokan. To un kaka unene kaka jotend party ang'o matimore ga momiyo ji kelo mutni? Nikech Jekonia osewacho ni gin joma chungie makelo wach. To un kaka jo party ang'o, un kaka jotelo manie party kanyo uneno ni ang'o makelo peke wachni? Ing'eyo ni Trevor siasa kama demand ng'enye. Ji nigi paro mopogore ma gidwaro mondo giyud gima gidwaro. To wan kaka chama sekretari wasemo kwa mondo wa address weche gi kik ng'ur bedie. Emomiyo ineno gi sani wan gi board manyien mar yiero mwaduoko gi nyaka ji 3 mondo gi magi secret structures ma kendo wa devolve board county ka county nigi board mare mondo election otim at the county level joko pange gi piny kucho ok gimalo kukende. Koro that coordination mo kosa kako bedo malino mondo pressure dog piny kechingeni sama ng'ato da Siaya kubiro kuma na pango chendo mar yiero keta ngo koni. Koro dani gideo piny kaka nje pacha mopango e county level mondo wa address grievances ma je wa raise. Koro en adieri ni ng'ur seche moko bede party to egin parties te. Kechingeni kama demand tiere ni ng'ato ng'e ni kokang'o miye ticket mar ODM to biro dong. Koro ing'e ang'e larruok manitie kanyo. To watemo ni mondo adieri wuogi sa yiero kendo haki ng'ato ko yieri to mi ticket mari. Makata ka wuono waluongo aspirants kendo jakom mar board Emily Awita gi secretariat ne giluongo jo madhi elections te jo Kasipul kargi ji 5 jo
ginene Ugunja kar gi ji adek e gibiro gitemo nyiso gi kaka gitim yiero mwapenjo kama ginyalo kama gine gi ng'ur ma jo Ugunja okoni polling stations kakwa kito cha keche gibedo maj keche pek mar ginene kaka kwa betimo koni kaka utim gino okotinga ma jakom mar ginene elections board kodi kare jokombe kako nene nune muwuok e ground aspirants wabeduru piny mondo winjru ane neno ki giwuoyo kacha giwinjore kaka gidatimo kigin eme one very transparent kendo wa involve stakeholders kaka aspirants go giwegi mondo gine kaka gidatime nyaka giko momiyo ka en merging polling station bet transparent embo keti input mane joka sipulo kode gino kei kaka giko oketi joma ne ngur gitimo kendgi magisign magimiyo jakom mar party jakom mar elections board so watemo timo mano mondo wadress ngur madibedi mondo koyombi ti support ngama chiel no yombi gadieri kamano jokone nitiere ojende ma nigi mutni more wach mar ODM ka nitiere jomoko ma wacho ni koro ochopo sama koro gichalo joma pingo chama in kaka ng'ama osebedo kanyo higni gi te ang'o ma koro onego bed ni timore magi jomi bedo go piny ti wuoyogo koso ka ng'ato nigi ng'ur moro to wuok awuoka higni te misebedo chama ka ang'o mineno ni dhi ti maber gima ber ka ji nigi ng'ur ing'eni ka ng'ato pok ochomi Trevor ni en kod problem ok inyal donjo kuome lakini ka nitie jok ma jochama ma chunygi ni e chama adier to gin gi ng'ur wan kod kama onego bed ni tere e ng'urni example kaka an Kibera an chairman mar Kibera an gi ward abich ka nitie vijende ma ng'ur iwinjo to en jukumu mara gi jokombe gi to waluongo gi to wabedo kodgi piny to waloso kodgi to wang'eyo to ang'o makelo ng'ur gima kelo ng'ur ema waneno kaka waloso koro jo ng'ato ka ng'ur to kobiro iri ing'e ni mano to ok ng'ati nikech ng'ati onego bed ni biro iri to nyisi na ka e jatelo ok dhi maber wadwa ni mondo tim kama e historia mar ODM ni in ang'o manoywayi e ODM ka koro ipimo mos chakre higa mar 78 mokwongo ng'at monyuol e familia mohero siasa mano mokwongo kochakore gi wegena ne jogo siasa gi Jaramogi ochopo kama koro wabende wadonje gimomiyo siasa mar ODM no mora ODM ochung' na diera kendo kata king'iyo gik ma ODM timo ODM thoro tetea ne wananchi kendo leadership kano chakore from multi-party kochakore na from 1982 mwabiro nyaka 92 kane wa fight for this democracy mondo timango obedi ji obedi gi thuolo mar wuoyo nikech kata chon tok 92 kane dok chien 82 to 70 nene sirikal mar kan ne ok nyal weyo thuolo mar mondo chokru kamoro ji ang'wen adek kuchokru timakuwa makidwano dhi ong'e ni tang'o mano wacho kanyo koro kane multi party odonjo nene otiekonwa loch mag agokogo ni koro ng'ato nyalo bedo gi demokrasi mare mar wuoyi bende neno ka ochopo kama tinde sani jo Kenya nigi demokrasi mang'eny ma ng'ato nyalo kawo mana picha mar president orwake jeneza to onge gimitime to dine be diere machon cha tini ng'at ma ilal godo ma ok nyal neni koro chama marwa mar ODM ochung' ne ratiro kendo en ong'iyo maslaha mar jopiny omiyo ineno kata kanye lweny morugo kama nyen jowa nie ndara to jakom odhi ong'iyo ni gini deringo ni jiringo go koko nyalo konyo koso bedo piny mondo ji owuo nikech kaka koro wabedo ni Trevor inyalo pinja gima chandi taduoki to ka koro wadhi e ndara wago koko e ndara ing'e ni ng'ama koro iwuoyo godo ok diang' ng'e ni en ng'a koro gima noywaya momiyo adonje party ni kata e siasa en ni siasa party ni ng'iyo maisha mar jopiny masinani piny kucha ging'iyo kaka ngima mar ji chal to nitiere ng'ama penjo ka endi ma endi Fred Osuru Jaramogi TV oimore Trevor mos na jatend ODM e studio kanyo penj na jotelogo ka ni ka ochopo sama koro jotelo mamalo e party oyier gi johera mag party dhi chopo sama kamano ma jotelo mamalo iyiero gi johera mag party to kwana omiyo watimo yiero kech yiero kaka election nanye wachako ne Trevor
party nyomiwa thuolo manya wachako yiero from the polling station kama goye kura kechana go kura line 7 wa EMCA polling station kanye mana wachako yiero mwayiere dhano pira aboro matene wayiero people with disability 20 wayiero people with disability mainstream 20 youth league 20 women league 20 mainstream 20 but that is a total of 80 All of these 80 work from the polling stations to biro yiero ward officials then ward officials yiero constituency at now wan kaka jo Nairobi wadwa dhi yiero Nairobi sama dhi yiero Nairobi ngata madwa chunge kom mar Nairobi mapingo the chairman mantie at now en gi right koro kodhi moyombo chairman yang tamitiyo kwa tiyo kanyo wa face national kuma governor wanga nitie kantie ngat madwaro komno dunge chunga mane democracy ko yiere diango kitamba wanga tamre timo ne hande ng'omba koro thuolo no nitie mobende kako penjo no penjo bere odwa na komoro modwaro mondo chung wadwa miem no mul okay Omach ang'o mineno ni koro igni 20 mosekadho koro nyaka lokre nikech chama ka chama nyaka bede gi gimoro ma gisepuonjore ma gineno ni ma ka ber to nego loke kama ang'o mineno ka tiyo marach monego lokre sani to nego lokre imane ya ng'eni kaka ji medo dongo itie lokruok mabede kit ngima dwaro sasana kit telo koro wan gima pod wamedo timo ni waket party bedo vibrant ma ji med here koro wamedo ga sumo paro kuom gima ji dwaro idwano chik mane moloki mar yiero ayiro gidano time yo nade koro gigi duto ok wach ni mae gima do timo to en gima continuous wasebedo kwa timo wasebedo kwa grow emomiyo neno ka kamora mwa dhi waneno japiny ochiw dwache kane gichiwo dwache neno ka NDC mokado ne gichiwo alot gik mane gidwaro mondo timne gi chama ma sama giwacho kamano to party loko kendo timo dwa jopiny koro ber ma jo chama oseyudo ng'eyo ni kaka chama mar ODM osechung' ja piny yo motegno ahinya e kit rito dwachgi e yudo democracy, human right kata yor chik matimo marulgi koro chama osetimo ng'eny nyaka nochakre gi sani emomiyo ogrow across the country kuom higni go te apaka go chama moko lakini ODM pod odong' nikech jopiny osechung' kode motegno Beun kaka ODM beune gi kibaji moro ne chalo ka gima chama ma jomoko neno ka gima en chama mochung'ne gi jo Nyanza kata joluo joma ng'eny e igi mogik gin jo Busia okwane kibaji nikech ing'eni en chama mar jopiny mar jo Kenya duto koro ka jo Busia ohero party moloyo jo Homa Bay mane maber nikech wadwa ni ng'ata odhi kidwache ok wakon ni joma Bay manya ka bet chambo en chama kata king'iyo sani Kilifi king'iyo diere moko Kilifi ne nigi MCA mang'eny molo kata Migori ineno king'iyo sani Kakamega nigi MCAs molo kata Homa Bay molo kata Migori koro chama okete ne jo Kenya ok jo Luo kidhi Turkana governor pod mana ODM kura kechi jo piny oseneno kuma ginyalo jotie e yor siasa magiko yude e dongruok magidwaro Jadung ekonia inigni misebede chama ni ang'o mineno ni onego beni lokore moloyo to kuom rawere nikech rawere mancho donjo manyien chama ge machalo ga gima pupni un kaka un jo mosebede chama chakre higa mar 78 pok wawinjo mutni moro ahinya to jende mancho kodonjo jochiegni kage ema nie gi pek magin gi papni mo mang'eny gidwa ni giwuo mopogore gi jotelo gidwa ni gitim gik moko mopogore gi jotelo ang'o monego tim mondo mi ojende gi obed joma nigi horruok kata bolruok more party unu time nang'o ang'o mopogore sasa chon kata kanene kaka jowenji kuma ne wachake ni wa consult kabedo jatendi to kar mondo ikala idhi ne bosna tibiro ira winjo koro kaka sani nyithindo dhi obedo gi somo mang'eny
ma in mi jatende no odwa ni mondo kali winji no timo gimoro kikia kodi bendi penje pa to gima kama ing'e to in ikia gino koro chon wane waluwo protocol nikech kwasebedo gi jakom kwad bedo kae chon wan gi jakom kibira kaniluongo no Kuku Jacob ni wuod Seme Kulunje otayowa kapod wan den taya Lang'ata kane wan joma ne nie bwoye ne Kuku luongowa to wabedo piny to Kuku ne winjo sauti mar ng'atadi ma en jakom kosekoni adwa ni motim to dhok ma jakom wacho cha Kuku biro nwago to kono ni jakom dwa notim ma koro ok owuog gi marwa ai namba 2 o chon dire mane wan e siasa no sana sero ng'eyo pesa saidi ma koro nyithiwa ong'eyo ni ma kichopo godo nyakaji tineno ka wiyeno luori ni gonya mathoth ni chon dirwa cha nongi ne okong'eny sana koro gik mino makelo vijende gi en weche mino magonya pinyweri koro mag ng'ende gin gik ma ok nyal dhi mi itamie ng'ato kose kawo ni mane tich motiyo mano ok ditame koro magi gik mino ni kijende loso mopogore nikech samoro dwa biro gi sauti mar pesa to ito party no nyaka ne idonjie isebede higni pesa no pod ok iyude ng'amo kondigo ni kawo pesa ni dhi pogo ji onge makiyudo pesa treba te kuro inaka wana kodi kae kuchopo gi kodwe te yudo silingi moro kata 50 kichopo kucha ten ma jopiny dware ma koa ngurumo be kendo wuok ni kanyo bedo matek koro sudo ma piny sudo ngima mar ji idho malo koro yudo ka chon ni nyathi nyalo bedo Nairobi kata in budo wadu moro otimo klas 7 kucha to pesa tabi mitere ge secondary school kata somo godo mathingo mbele itere jua kali odhi somo tij jua kali obedo fundi carpenter mechanic odhi otimo sani ol kan pio masani tije oge dwa yudo ka gino ayo ti wuka school no to no adonje siasa to siasa ni kuri pudo ni no puro ibingi ok dwar tij to an macha ni chungu king idhi tiji siasa go na part time to yo se bedo mang'eny mikuro ji otimango dwach yodhi malo nikech pesa bende onge koro ma omino ka ji nigi shida mathoth omiyo nyithindo wacho gik mopogore opogore in kaka jatene machon mar party king'iyo siasa wa masani rawinjo kimulo wach nyakachi gi pesa marengo e area no ang'o ma chama nyalo timo mondo mi joma donje chama gibedo jomoriere mobedhore maonge gi mibadhi moro mamakogi en nikech mibadhi ng'eny sani emomiyo nyaka joma donje chama bedo jomibadhi koso chama emombeko tol okorindo yo manyiso ni kin jamibadhi to kata mano tikono kende ok miyi ang'o marach mibadhi momedore koso chama emombeko sama idhi join party idhi join kaka Revo Mbija wan ok wang'eyo gima nie chunyi winjo ise join ibedo member kaka atime Kibera to kasetim register members atinga tero no wadwa ni orwako gi data koro ng'ato kosebedo registered enie party ochako timo kuro dwache motimo kien owuon koro kidwa koni ni kure riembi e party to makosa moro be miseyude godo malich ahinya onge koro kinyal mondo riembe e party lakini party temo mar mondo gitem ka gidwa ni mondo gidiscipline jok matimbe giricho manyalo kelo koke chama makata kaponi kitimo koko tiyudo ka samoro party nyalo ndiko ni barua idhi meet disciplinary committee mondo ni punishment nikech gimitimo no mano ok dwaro mar chama okay jaduong' machin kaka koro director mar ndikruok king'iyo kama endi e yore mosebedo kutayo godo chama chakre nyaka koro sani kochopo higa mar 20 lokruok mane midhi kelo kaka in iwuon nikech ng'ato kamoro amora motiye nyaka bede no neno ni gimoro nitiere ma nyaka loki en yo tiyo gi yore mag mbui ni emarach koso ang'o makoro nyaka tim sani sani ko e yor kaka department mana ndikruok e department mari wuon department mara wasetemo kineno wasebedo kwadhi across the country kod jatend party Migosi Raila Odinga kwatemo recruit ji gien owuon kendo recruitment mwatimo ni waneno ni target okenge kidienje duto mag jopiny kendo waketo peka ahinya kuom kijende mondo gijodonje chama
nyoche neno koa launch orange champions mag nyiri mawuok e university kendo youth department bende nokoncho launch comrade chapters in all universities mondo kijende gi register. Koro lokruok madwaro maduong' ni ji odonje chama mang'eny kendo ji otek chama ma ji obendo kisedonje chama to wanyisi chik miluwo dwachi kaka jachama kako nigi bed jachama gi chik monego luw gi kaka inyal konyi sama in gi chandruok e yor sama mondo kuom chopo lekni midwaro kichung' idwa timo nang'o. Koro wawuotho kodi kaka mine gin gi mentorship program iwicho ma ikonyi nyaka chiemo richopi. King'iyo sani wan kata gi through those mentorship program joma osechopo e bunge nikech ochako kotin modonge makoro gika makoro bede jatelo. Koro magi gin dongruok ma kaka wan department mar membership watemo no kwa donje party to watie gi mos manyaka in bende kida bedo jatelo tiyudo ka ing'eyo gimonego itim kaka jatelo makare. Koro mago gin achiel kuom lokruok kata ber madodwa mamed jiwo e chama mondo timbe e membership department kamano. To jende gi kuwuoyo kodgi to ginyiso ni ang'o ma chapo gi mogik nikech ang'e ni wuoyo kodgi seche ma gibiro kata mana e chama party kanyo headquarters ojende gi machando gine giwacho ni ok winjgi ng'eny gi koni ok winjgi magidwaro to ng'eni mana kibede kod piny ni e thuolo dwachi en ang'o. Gibiro koni ni gineno pek e yor mar somo fiyo dhi malo kaka de gikonyre onge giendele somo kotieko somo tich onge kaka do chako tiyo onge jamoko level machielo en gi talent kaka do dhi mabor ogo thume no chopo kuma mabor onge dhi sport kaka dogo mpiche no makonye onge. Koro magi gik ma gisebedo ka chando kijende gi. Koro wan kaka chama watemo ni wapogo gi ni kijana madwaro sport ere kaka dwa konye mogere idara mo oneno ni dhi konye mbele no. Koro magi okenge machando kijende gi. Koro kijende wasebedo kwa loso kodgi kendo wamiyo gi referral kineno kata sani achiel ng'eny kuom kijende ma unchanie demonstration kineno ko wako mang'eny mondo gisud buto wawinjgi mondo wakonygi kendo wasebedo kodgi kwatemne gi tiegruok mondo gikonyre kamano. Jidonje koni king'iyo maber kama endi isebedo e party igni makoro buora igni mosegwaro chakre 78 king'iyo kang mane party okawo mar donje broad based ni en gima ber koso Trevor wach mar broad based en ng'ama nyalo lose gi ni jotenda madongo man mbele. To in kaka jaduong' Jekonia ni nene na kaka an Jekonia to kane richo mar bedo broad based no kolingana gi kaka piny dhi kech ing'eni jatenda wanyisi ni jatenda kosewacho nwa ni gini ber we are satisfied waonge gi question on it mano sawa un kaka jodi muluwo gi jatenda en mwawinje unge ng'at machielo. Okay jadongo wach mogik miwego do jopiny maneno kawuono sa koro ma wang'wa yaw wan gi nyasi mwa keto Mombasa nyasi maduong' wadhi bedo godo Mombasa mar timo rapar mar chama kuom higni 20 mwasechope. Wadhi bedo kanyo chakre tarik 10 ma tich abich kanyo chieng'no wabiro bedo gi programs 2 mar women conference gi youth conference kokinyi kod wadhi bedo gi tugo mar mpira godhiambo wabiro bedo gi concert. Odiochieng' mar 2 tarik 11 wadhi bedo gi nyasi maduong' waluongo nyaka jogo mano chako party mano dwe mabiro dwe mar 10 kato tarik 12 wadhi bedo Kilifi kucho kuom budho mar lemo e Kilifi kuro kwatiyo godo. To kapok wadhi kuno wan gi chenro 2 ma nwachako rapar ni Busia kanwa launche wabro dhi Wajir tarik weekend mwadhi ni tarik 20 wadhi celebrate mondo jo North Eastern bende giwinjie meet ma celebration wadhi bedo godo kanyo weekend ni tarik 26 kwa Wajir wabro dhi Kisii e stadium koro mar timo mar Nyanza counties auchiel gote wabro luongo delegate kanyo kendo wabro timo nyasi. Koro katieko daer ni jo amade bed ni dwaro donjo e party
wan gi short code mar registering men star 483 star 036 hash. Short one kidayo tibiro yudo yudari either inyalo verify kabe in jakanyo no mar chama kabe details ni kare nyaka polling station mari. Kendo short code bende inyalo tiyo godo, nitie option ni register godo ikoni become a member ti register godo. Mar website ma wacho mokwongo ma www.odmmembership.com. Kanyo bende kidhi ibiro yudo that web page, ifilo form no kidhi submit. To kiyudo bende seche moko idwa limo ka in e party mamoro moketie kikia, idial jo register political parties uchiwo short code bende mar verification. Men star 509 hash. Idial short code kido nyingi ne party momo kidwar iwuok kata register ODM to nyingi bende kamano. Okay. Wach mogik miwa godo jaduong' jakone. An gima nyalo wewu godo mna ni akwayo jowa te members mag ODM wabeda gutulifu weche biro bedo maber e chama onge gimoro marach ng'ama waluwe en ng'at achiel no en mawanie bang'e kaka jochama mar ODM. Then kaka jatenda owacho registration mar membership ne wasepango nwa bende wadwa chake nikech wan gi nyithindo manyotieko skul. Watemo wuoyo kodgi, moko watemo wamiyo kitambulisho, twanyisogi tok kisekawo kitambulisho wadwa ni register kaka party member. Okay. So registration ne matemo imisha jowa ni mondo tem ndikre especially Nairobi ewi constituency wa 17 gi kochakore kuom wuon Kibra. Wadwa ni mondo waendelea kuandikisha ji mondo jochama obed mang'eny. Mano gima nyalo weyo go yuthuro. Erokamano ahinya. Jared Omach men director mar ndikruok ODM to gi jago ne Onyango men jakom ODM Kibera. Erokamano uru ahinya kuom godo mbaka kawuono wadwaro mu hayo maber ka ODM ndikre higni 20 nyaka nochakre. Mane kama weche chenro mar duol. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi saa 3 wang'e chap to George Bati Daddy Cool bro biro ka mondo ng'is weche mosebedo ka timore pacho ka. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga Jonyakach Dendo Nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Anere bany. Erokamano.